Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora mogi wachako duogo kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Pod wabedo hosted kaendi gi Game Changers Launch mabende kaka inyalo neno wan gi gik mopogore opogore kaendi kochakore pi nyaka math mamalo go endo. Ing'ama ni kanyo ka in Nairobi galwora mare dwaro kuma ber yue mokalo inyalo biro Game Changers Launch. Wanyaka gi chiemo by the way, koro keke wach ni we achiem mondo adhi yue Game Changer. Game Changer en kuma ibiro ti chiemo kasti yueyo gi math. To be kata ka Saudi kuno wan gi kuonde nindo Game Changers Launch. Parking be duong seriously. Kawuono wan kaendi gi iluongo ni Omondi Nyakwaro Wera. Omondi Nyakwaro Wera en kaendi gi videos apagadek. Iluongo ni Kowera Ohangla System. Traditional modern ohangla artist. Mano kasomo e page ne kaendi mar YouTube. Enogo thum moro ma bende famous ahinya ma king'eyo kata dhi yudo ka ji otiyogo mang'eny kabisa. Mano kuma iluongo ni Ochot Malaika. Ochot Malaika ne en thum mono trend 7 years ago. Kawuono wakelo nung'a mono wero Ochot Malaika. Gimo nyalo timo ne artist maduong' mokalo kopogore kata gimiye pesa en ni dhi YouTube ne ti subscribe ti konye build social media handles mage mano biro kete kumoro. Mane momiyo wan kaka team LTN wa ensure ni ok wuoya but wakelo nu joge to umbe kwasekelo to welenga lenga the subscription kacha endo kata channel mare ti subscribe ne nikech king'iyo iyudo ko ng'ama wer maber but subscribers oten go seriously en 1.13 subscribers. Magi gik mago chunywa sani. Watchers be pod tin sana en around 400. Wakony uru artist magwa mondo tingre malo. In kwasekelo ni wan tijwa en kelo. In tiji kuma intire kanyo no en subscribing. So in kwasekelo to in subscribe gi kono. Mano biro keto wa kumoro, biro miyo wadhi mbele achiel kachiel kaka joka ng'ato. Meanwhile pod idendano mari nasho mari chieno jamone mbele, chiene mineno mbele miyoko, kata inyalo wachono mari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Bed koda nyaka watieki ma pod en LTN kuma mopande inyenyo elela. Nyakora mogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21
4245. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi. D-Star, 812 star, 784 hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune, dial star 812 star, 784 hash. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation. Kaka ineno ka niendi, wan gi iluongo ni Omondi Nyakwaro Wera. Ngena wuoyo tang'eyo tich. Adwa ni kogi kaw thuolo niendi bemos jopiny. Ageni jogi ka ging'i to ginyalo pane gi kiai, but ka ng'wadhi mbele to gidhi fwenyo ni kare ging'ei ga. Kamano. Amoso we kunga los ni gini. Chik malo. Los ni godo chik malo. Nyakwaro Mogi production tech ga koro kina kwatimo kama tie leo. Adani gi yudi makare. Aya. Kanya pane sawa. Amoso Nyakwaro Mogi ni diochieng' maber. Mara Rio gwero kamano ne johera mag LTN ma koting'o jatendwa achiel Marinash mabendo kelo waka mondo mi wayud thuolo ma kawuono. Ino joma watching. Mage jotelo wan gidiko. Bas agoni ero kamano in be kod johera mag LTN. Okay. Ingene kwa wacho ni Omondi Nyakwaro Wera samoro jogi nyalo penjo ni iwud kanye ija kanye. Chairman dwaro chiemo kaje. Iwud kanye gimoro machalo kamano no endo. Koro inyalo miyo gi nonro mari kata sigandi iwacho ni nonro kata sigana mondo mi bende jogi oge Nyakwaro Wera. Ane nonro mara kata siganda maler. Aja Homa Bay County. Gweng' moro ni Kabondo. Ka kidhi dala tilor kamoro no Othoro. Mani chopo dala kabisa. Kabondo. Kabondo mano kumutingo kar gine. Kadongo ka. Kadongo. Aja Kabondo ka Sipur. Nitie kumoro mono waluwo kwa dhi gine ne. Sondu. Chabera ka. En line mar Sondu no. Line mar Sondu no. Okay. Kuri jawo Homa Bay County. Aja Homa Bay County. Iwuod gi Freddy ja Kadongo. Mano bro. Right. Nitie wendi moro mono trend chon sana. Iluongo ni Ochot Malaika. Ang'ene onge ng'ama kiaye. En mana ni samoro se kao time. And maybe samene go ebe weche moko madhi mag media gi ne onge. Koro ji onge wer but wuon wer so chi opondo. Koro wa ofa ne ibi kon jopiny adi kon jopiny kumisebede nikech nyaka ne Ochot Malaika wuothi en time malach sana. Koro jomoko nyalo paro ni mane thum kende mini goyo. Okay, kon joge ne tisebedo kae. Nyakwaro Mogi asebedo ka antie. Oko onge kuma sebedo dawach na sedhie mabor ahinya kata piny moro ma oko miidhe ndege. Antie. Thumba sebedo ka goyo. En mana ni samoro media ema samoro pok wadonje mondo wabi sana. But asebedo ka antie thumbe bagolo. Ma kidonje YouTube kanyi bonwang'o thumbe moko ma bende moko nigi wania. Moko ntie. To kendo ponti album ma bende apango golo. Ma dhi gole aparo na dwa gole dwe mar achiel ka. Mondo apang ne launching kapok higa norumo. Kamano. Ting'eni ji dego mng'eyo. Kake donje thum nikech kane dongo ne nitie tije mang'eny mane nyalo bet polis, ne nyalo bet like ne ging'eny tiwacho ni
An ero bedo jangoma. Ang'o mono timore? Ere kaka gino biro? Ng'ato wacho ni an kwara ne wer koro ing'e siko abede tiende gima chalo kama. Umari an thum nachako wer e skul. Chako wer ka aja primary. Na wer notimo spode mag wer. Ne abedo kenan soloist. Ramogi dance na mielo maber kabisa. Otenga. Owalo. Koro kane adonje secondary school badhi mbele the same. Koro katieko secondary kanyo kama koro naneno nanyalo go angla. Naloso wende moko achiel ariyo mana temo aloso. Naero be thum winjo thum kabisa. Winjo ka kuma basement gini wer beni gini. Mano koro area mar 2013 ka 2012 ka 2012-2013 Koro na dhi e polytechnic moro ni Boya. Nasomo building and construction. Yes. Koro kanyo ka tiyo kanyo to nitie kambi moro nobiro kanyo ni SBI awasi kanyo. Koro nodhi omiwa sabu aloso ndara kanyo endo. Koro kanyo abeni noyudo ka beni gocha wasi to uma basement gocha ero. Koro Anwar koyudo pesa ne moro matin to amba dhi kacha. Achwada beni 50 moro to ise ni bana wena bile matin. Koro kana miye ngeni jathum ero pesa. Kimiye kama to nyaka ang'urini matin. Wachni bwana we bwana chakise donjo we oteme matin. Koro beni miya tatemo kadhi ko uma basement kuchobe kendo the same. Koro nitie wer moro na wero ka koro 2013 kama dhano dwa donje siasa mar 2013 cha. Nitie wer moro na compose ne jatelo moro iluongo ni PC Omolo. Nodwaro gavana Kisumu County. Atemo compose ne wendno, atemo luwe gi wendno to neno kok donji. Tadok makori ng'eni ne anawasi koni. Kadok korwa ka bondo kucho tayudo kosele bo mako piny. To werni adhi aloko nosele. Kana loko nosele wendni to wen nodhi okwanyo. Kose kwanyo to nokwanye i gweng' kucho kabisa moselo campaign kode moyudo. Koro oseyudo kanye makoro adonje thum. Acha ni kare gina nyatime mobed gimoro. Mani en volume 1 machiwacho ni introduction volume. Ere mitime mokwongo. Introduction volume michako godo. Koro kanosemako to sele oluonga dhi atemo timo ne campaign matin. Then koseyudo to you understand jotelo bedo hivi mago bende be kamano. Koro Igore jatelo timo kaka notimo no. Okay. Koro aduogo Nairobi ka. Ir brother na. To Nairobi ka ne wathoro dhi e ba moro kujo kamoro kanyo endo Adori Nyaoyo manegoche Kangemi ka. Koro ayudo osiepa moro no Mondi Wuodringa. Mondi Wuodringa anyise ni bwana anyalo were matin amba jathum. Anyagole juu. Onyisa ni bwana iwangi wera. Koro chapoda tiyo matric cha adiyo ne gimoro to tadonje stage to kata koro rachne jatende tana sedonjo. Koro kaka nachako wer cha to Mondi be jakocha. To oluonga chien to be ni bwana wer mowero sele ni ine miwero. Ni ane mawere. Bwana to karang'o matimi dong ne be ni sebedo gi ban nikech wendni to dala kucho make. Koro Mondi nodhi ohera koro kadhi to omiya. Koro pacha kwano ni onega yaw band mondo ambe abed kaka jogi. Band masetie to onge bula kia goyo onge ng'akia piano akia giga neno magi wang'a awinjo maka gimor ang'e wer awinjo mana ka gimor kanya kang'egi. Koro ema chako wuotho koro masolo jotugo Mondi ni manyo na moro to kachaka dhi kuonde moko ma jothume ne gocho kuonde go bachaka yudo moko mabedo kod band. Mibedo gi band ni. Kasebedo kod band to koro achako go thum. Tago thum achako go thum Kawangware kama be podo antie pok adar kono pod an na area no. Chako go thum Kawangware adhi Kangemi ka kanyo to dara dhi Mlolongo. Koro adhi ayudo ka Mlolongo opogore. Igwa gocho timiela duk
to kawuok oko to pok naneno gigo. Koro awacho ni ma awero. Agolo volume 2 ochotni. Ebi kori golo go ochot. Ochot malaika. Kidwaro neno ochot to chop mulolongo. Kidwaro neno ochot. Yeah. Koro adhi agolo volume 2 to ne gin wenda bich but ochot ne mano kwanyo. Onjne jogi ochot yawa. Arwe ni onjo ochot. Koso Kenya go ya kapela. Agoye. Gonwa kapela matin mar ochot. Eri ochot aseyore. Yo. Tumo wuojo sebe pinyo mukore wuojo sebe. Itwe mana chuogi kadhiloko enni ma icho bombe. Obondo mina tieno, jakwe tinda wuotho. Obondo mina tieno, ma jakwe tinda wuotho. Ni ani Tanzania bae, niko bibenda chopo. Ni Tanzania bae, na Kenya benda wuotho. Jango makana duogo Kenya, donge gima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, jango magima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, jango magima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, jango magima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, nyiri chalre gi timbe. Kanena duogo Kenya, nichuobe chalre gi tim. Jango mochot malaika, ochot ng'ama tari. Ochot malaika, ochot ng'ama tari. Mochot malaika, ochot ng'ama njao. Ne poka neno chot, ochot masura mbaya. Ma poka neno chot, ochot masura mbaya. Ne poka neno chot, ochot masura mbaya. Gima monda pinu. Ikodi pok ni neno chot masura mbaya. Gite gibecho. Umera masura mbaya. Kiko neno sura mbaya. Kinyo kiduogo yud ka en sura mbaya. Odwa manyu rembo ma idwa book pod atitimo ang'o. Keche be ni office. No, experience bana mene yodo mono mi ukori wero chod. Yeah. Ede kupuri wacho ni purpose timo ni ji mang'eny. Kani irwa nyalo wacho ni atin gi experience ahinya pap kech mondo mi chop mi wer gini. Wani luongo ni Omondi Nyakwaro Wera wecho ni hawa. En pokro neno chot masura mbaya. Otame neno. Owacho ni idhi kanye, nidhi Tanzania. To kiduogo Kenya. To gimiyudo Kenya. Ema neno Tanzania. Nyiri chalre gi timbe. Nyiri chalre gi timbegi. Chuo be chalre gi timbegi. Kori dwa kodo ji ng'amo chote. To ire kaka nobiro ni ochot malaika. Yes. Igeni malaika en gima ber. To gi chaki keto ndio chot. Igeni ochot malaika. Ano ka connect ga gini. Ere kako timore. Okay. Penjo mi penjo go. Ji mang'eny temo penjore. Ni to ere kaka na wacho no chot kendo achaka luongo malaika. Okay. Malaika en gima ber. Iwinjo. En gima ber. Gima ber. To chot bende kidhi tinwang'o no be? Ober. Koro en ochot mang'o? Malaika. En gi sura ne vutia. Sura ne vutia. But kore teno chot. Aigeni gidi se chanda gani hawa. Kodi en ochot. Gani en ochot. To the other side be malaika. Kodi gina temo connect. Uchot malaika. Okay. Awinji masawa. Omondi Nyakwaro Wera. Yes. Nitiere gik moko ma bende iwache thum kaendi nikech king'iyo nitiere jok moko ma nochako thum ng'ei. But sani wanyalo wacho ni giwinjore moloyo Omondi Nyakwaro Wera. Gin ang'o matimore thum momiyo samoro nyalo yudo ni ng'ato nyalo chako kata mana thum kiny. To dhi winjore molo kata mari mono chako 3 years ago. Okay. Mani penjo maber sana mari. An gima ng'eyo ni thum chal dhi gi season kaka dhi. Mano mokwongo. Mar ariyo, thum dwaro support.
inyalo bedo jathum mawer maber. An yen nakiara nochoto it. An nakia. An pok na amini ga noseit. Be pok amini nyaka sani. An ikona. Ji mawacho. Ji ng'at mabiro kona ni bwana. To in miring mana kani. Bing'eni thumbi cha igo kuma kama. Bwana ine miwero wendi cha. Tok chal na kore ni saya ane mawere. Nito thumbi mawinjo koni ni. Kori ng'ani nabedo e ba moro for a long time. To bano ne antie kod contract. Koro mondo mina wuog alaw thum mondo adhigo mondo akachap gi joka. Bano no waste for a long time nikech koro onge kaka nanyalo wuok e bacha kadhi tiyo kuma chielo. Koro kanyo no dhi waste mano tundo kuma kata ka wuok to ng'acha dwa pando bana na upand tools ga to kiduogo bede kendo en police case. Koro mano dhi ginena. Koro bang' mano nawacho niya beta kika gol thum moro nyaka tiek kaka nwa bedo gi ng'ani mwawuoyo godo e bani. Atieko contract. Kore kana tieko contract last year to nadhi chako golo thumbe moko. Ma thum moro nitie kanyo iluongo ni chwadore ongogo. Maga golo tok tieko contract. But no gikwanyo kabisa. No gikwanyo ahinya. Kech kaluore aparo ni studios bende nitiere ga gipogore level magi. So mago na wero kanyo endo. Aya this year last year but one watch ni 20 what Mawane 2024 mano 2022 2022 tie wer mawero dhako dwarango nitie wer moro mabende en wenda to nitie ga producer nocheza ma ng'ato ema odhi ogolo video mare iluongo ni Herera Karera mama Karera mamowada apenjo Herera nyajoboda nyadundo wachna ani nyathiga tieno mose jangoma nyathigi leo mosoma kothum chuna wero wendo toto ine maluongi gi nduma ayuoro mera nyadundo ine maluongi gi nduma rambanya yuor metho imiya fwenyo weche moko mathoth gi opondo mama ni karele keriambo mamowada karele keriambo mamowada owira leko wuotho gi nyako nyathi maber. Koro bwana yes omundi nigi talent bwana. Ngeni lek machopo true en mana chiel kende. Kineno cho e lek kike tem baro kanyo mano to dhi timore adieri. But modong no owira wuotho gi nyako. Okay. Yes. Ne podwane kumini wacho ne thum dwaro support. Yes. Odwa ni ibedo gusiepe ni moko machung' kodi. Machung' kodi. Odwaro support. Koro anyawacho ni en lack of support. Ma ka yudo support moro matin. Taparo na nyalo dhi adhiya maber. Kos thumbe tasegolo kendo pod an kodgi thumbe man godo e wiya ng'eny makia ni banya golo matieki. Iwacho ni jomono chako thum chon noku kao thum kaka business. Nena kaka ra mor tu yacho ni ana jangolo bwana. Koro katok chula ana jangolo tek ni machabana na magi bunde na ana gocho kaka. Kata koro jobano miga mana konga dek. Inere dek. Debed ni mane gimono timore ndalo na die. Mano to noko timore. An gima pod I insist ni no timore. And they are based in one club, in one area, in one position, with the same friends, with the same people, with one boss. Mage jo munge ikende. Yes. Ear in, ear out. Ear out. Opong nyo woyo. Kori igache angiji. But karingeri yoko moloka. But gikia nini, gikia suchi. Poki uok kanyo. Ilongo ni Omondi nyakwaro wira. Yawo chot malaika. Dada senyo. Dada ndamba nagina weno. Do chot malaika. Ombera. Nentu moida jamani. Nentu ma angene sama kuru wuyo kama ni tunga tuache ni mainga mowero chot.
Pok naneno chot masura mbaya, an pok naneno chot. Ochot masura mbaya. Koro gisani, gik moko oselokore, type mar wero lokore, gik mang'eny oselokore. Yes. E wende ni ma sani kore loso. Be ilose manyasani iwacho ni modern. Nadoke modern chon. Masani wende ga maloso. Kata ki winjo latest go. Abira an adoke modern kabisa kucho na weyo. Kucho na weyo. Iduogo kone. Aduogo kone. Right. Kaito an gima be moraga. An okanya stick kacha ni kache manini. An talent mara nobiro kanoko wuok kuom ng'ato puonja. Koro ing'ena an yot na mondo alok gigo, anya timo everything mitime to. Nikech kata kitera e gospel, a compose gospels mang'eny. Mamago bende na wero gai, mana wero church. Until the time mane Apostle Dalan Ruki no luongo ga petition moro chon sana kapok achako thum. Awasi. No daka wasi kanyo. Koro ne odwaro ga jathum. Nowacho ni jothumbe 10 ma obedo oyombo. Ne jothumbe ne ng'eny kanyo around upcomings karibu 300. Obiro dhi golo ne ang'o? Na compose gospel ma in those jogo na bedo namba 2. Kuom jogo nyaka jothumbe mano ago Mombasa, mano ago Nairobi na bedo namba 2. Ma those gospels pod an kodgi ga. Kiro pod moko bende anini. But okawer gospel. Koro kanya wer. An kadhi e church ka wero. Koro kanyal golo gi nikech ok aja gospel. But dongi nyalo goge go maybe wawach ni ka show chakore kata ka show rumo. Aneno ka kata mana Prince Inda Janabi. Kose tingo bade koro. Oh malaika. Iwinjo ni Nyasaye kiparo miere te paro odwa. Dongi bi nyalo were. Mana timoga lakini koro kanya record gi. Kechi ki record gi to kelo ga mchanganyiko. Natupenja wira cha. Inyalo sani for example kaka Selal ni adhi record gospel mobedo maber. Acha ni bwana chatiyo war. Kendo kinyo rado kodi kigoche ba. Ni maga tugo gi Nyasaye. But we munda penji. Ohangla en kaka tich. Yes. But okunyiso ni okwalem. Mana dia. Mano kapani oningo bed ni hinda wa from golo gospel nikech wan gato gini Emma Jalam. Emma Jalam owero gospel. Kendo ji goyo. Nyake church. Yeah. Gimora mora ma Yesu miya okana we ne jachien. Ngimana ka Yesu loso kana we. Gimora mora ma Yesu miya okana we ne jachien. O katiti mang'oto Yesu miya okana we. Gimora mora ma Yesu miya okana we ne jachien. Jaoda ka Yesu loso kana we. Mano gospel. Mano gospel. To jiwo gani Emma Jalamo. To bene na mowero baby na wange dongo lera. Gololi na. Bana dia. Doga bani imbe ni nyalo gine gine kech it is high time mondo wawe limit talent mo wan. An gospels moko mopogore gi mago. An gospel touchable. Iwinji nge touchable. Moko they are pamo. Not pamo. They are worship touchable. Ma kiwere orisies moroni. Baba hewe nitazamio, nitazamio. Baba hewe nitazamio, nitazamio. Na nikiumwa na kichwa tumbo, viungo za mwili zaniuma. Hallelujah. Ninaenda hospitali ili nione daktari. Na ikishinda hayo yote narudi kwake tazamio. Kwa maana baba nitazamio. Baba hewe nitazamio. Hallelujah. So, bwana mano kana Nyasaye kumoro kori. Jehova kenya bet mamor. Mano wer temi kata kano kidwa golo. Ging'eny. No. Ging'eny.
Bwana mano kore sami kono jo piny ne ya I break bond iwacho ni jo thum gi ogin joricho nikech ang'e maber ni talent ya kuom Jehova Nyasaye iwinjo Jehova nyalo mi yuto go iyudo nitie jo thumbe gi mang'eny mok madh kongo mok madh gine wende gi dogine no wach kata mano Usito Kale go benga but kiwinjo nitie en gi benga gospel jomoko bende luwo mudho to giweyo wang'yo Yes. Dako yego sana ruodh Nyasaye to be macha benga but opako Jehova Nyasaye koro in wendi ni anyalo wuoyo kata mano gosiepe na mawinjo by the way wan gi gimoluongo ne Luo Talent Search inyalo biro kate go gospel ni go ka to wawacho ni gospel go mit wa record gi te tiketo gi e channel ni to promote gi to podi gatho But mari abo golo gospel but pod nantie gi target maloso kon abro golo ang'eny gi gospel sana yawa koro ing'eni mano koro inyalo miyo kata Nyasaye kawo talent ichalo ng'ama nego nyathi to kose miye to koro konya dhi lemo koro pastor penje ni to kibi lemo nango wada nyathina no ywak nyathina no inyalo poka Jehova biro gotieno modeyo nyathini sawa kech Nyasaye bi wacho ni Nyasaye ma janyiego koro ing'eni embo nyalo wacho ni kako ne migogo target kare watim loro kone mondo ochidi chunyi kose chido chunyi to koro chak pako Jehova Nyasaye but aneno ng'ato kaka engineer Wuod Phoebe a multi-talented guy ko wacho ni wuotho gi Yesu ema chunya gombo ogomara yes but ko chak winjo ni dhako chalo maembe kirito mondo chiegi jomoko chame kamano dhako chalo niang irito mondo yiedhe jomoko nyame kamano ower manyiso ni ng'acha express talent mare koro ambenda sai e kamera ang'ene go hangla but gospel me go nano to mitna mie wangi mi wangi e record nwa gospel go de yud ka waero mabende ka ibiro ka endi to samiti ko chate wacho ni chwadnwa gospel cha achiel moro miti mano tatimo ga pile koro wetima record nyalo gwedho ng'ato Nyasaye nyalo neno ka igwedho ne ji kata reyo momi were wach ni boye ne kapo ni angle modwa menyo we amiye nikech ambe osegwedho joga ambe no kora yalo ni injili ayie gi injili mare adan che wenda madhi golo machiegni gi bul marai biro mako piny marai abro kao ogondi nyakwaro wero konya ni awa beuye ni Yesu sirikal maduong beuye ni Yesu sirikal jomer mane mer donga jabu sirikal omako beuye ni Yesu sirikal jochode mane chodo na jabu sirikal omako beuye na Yesu sirikal matre yes mwa gwedhi ji majwa Wana jogo waro wadkuru kata wadong wago thume ba twase waro jomo waro jomo wakonyo wako mowe kongo weyo mowe chodo weyo machieng' no ka ng'ato wuotho gi nyare moro angang' ne moro mpangwa kande to wena kanyo jochode mane chodo na jabu sirikal waro beuye ni Yesu sirikal bwana magwayo bwana wawegi koro bano is my plead kodi kwa pango event mano wende makwayo kanyo gin gospel chwadnwa bi wawinji nyaka kumwe chopene en program mane makoro in godo idwa golo video koso gina audios kaka ni golo chon okay sani tan gi album madwa dhi golo iluongo ni Rambanya Nyajoluo. Rambanya Nyajoluo no gin thumbe Kariba Beach. An gi Rambanya Nyajoluo. Climax mane biro ni piny mane michamo ngima bila tabu. Aya antiere gi mapenzi ya mbali. Piny mane odwa chalo gi mar Usito. Usito bo wero piny mane
michame ngima maonge shida madhano winje maber. Ok odhi kamano, en piny mane michame ngima. The same message, another song. So message, nitie kama message dwa chalo but en different song. Alright. Haya, mano asekwano ni ariyo. An gi kanyo endo thum miluongo ni Piny Obiro Digital. Piny Obiro Digital. Mago adek. An kendo gi thum moro kanyo endo miluongo ni Mamu. Nyakudongo Mamu. Yere manwa chako hera nwa chako gi lemo mama. Yere manwa chako love nwa keto lemo mokwongo. Mama dhoa misambo lamo nwaga. Madhoa misambo lamo nwaga. Adieri kawuoni wero Mamu. Mano Mamu. Koro kawuoni wero Mamu. Mano Mamu. Koro mera unu wala talent ni oko ka. Koro mano mar ang'wen. Kendo antiere kod machielo kanyo endo mawero go mama. Mago thumbe madwa na release kasa pang ne gi launching. Ka Nyasaye ogwedha mayudo fuku bedo masawa taburo release gi. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Sikiza tune mar Mili Nyarasembo mogo koda Miso Thwango. D-Star, 860 star, 461 hash. Ingena eri maradieri, bagima nene chwanya kodi, manono gina biro ng'eyo. To set Mili Nyarasembo by Miso Thwango as your skiza tune, dial star 860 star 416 hash. Katome mane chwanya, baby madem mewea. Kata thuma biro weyo. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Gikanyo onge mipango nwa video kata chiel. Video apango ni kasi release gito kagol gite. Agol achiel ta agol gi video single. Koka team na gi launching ka gin duto. Yeah. Alright, nyakora mogi winjo kaka iluongo ni Omondi Nyakwaro Wera wacho kanyo maber kabisa. Omiyo ka inoko kanyo to nitiere yo mabende nyalo support godo msani marwa. Inyalo tudori kode achiel kachiel e namba modhi miyo kanyo, kata mana ko wacho e yo minyalo yudego. Nitie jomoko mabende wacho ni an iyuda mana Facebook, an iyuda mana Twitter, an tachiwo namba na. Nyakwaro Wera ka jogi dwa yudi, maybe ng'ato dwa ni igo kata live performance kumoro. Ere kaka jogi yudi achiel kachiel? Okay. Achao gi kuma atiye gi sani. Sani abes ba moro ka Wangware BP luongo ni Checkmate. Every Friday. Katia Makure en ba maduong'. En gi rooms inya nindo kanyo kapono ni dhi mabor. Nyalo biro timiel bendi nini. Namba simu an godo. Mege. En 0718 341 876 nuonege 0718 341 876. Right. Mano namba na direct. Manager bende an go ka nyalo miyo u namba. Manager makore. Okay. Aya. Nini social media antiere duto. Yeah. YouTube yuda go Omondi Nyakwaro Wera. Kidonjo kanyi biro yuda. Twitter Omondi Nyakwaro Wera. Yeah. Kidhi WhatsApp namba ma mino. Facebook Omondi Nyakwaro Wera. Inyalo connect koda inbox email en @nyakwarowera@gmail.com. Yeah.
In kaka jathum be nitiere jathum ma itambua miwacho ni ng'ane wer minyago mbaka ne mikon yang yena jathum but ng'ane to pod wer ma boys ga to ng'eny ma wer ma anya wacho gine osiepe ga ma be wer maber jathum te an ang'e ni an onge ng'ama degrade no kwer ane jothumbe te wer maber winjo kata kinwango jathum ma pod wer ma asepuonjo ji thumo mari nitie jok ma wuok kuoma isegolo jimbe nitiere jok ma bende asepuonjo ma bende owuok kuoma ma bende nitiere moseyawo bandgi kata pok ging'ere to nitie gin dhano karibu 3 moko paro nosewuok kuoma ma osewuok from my band. Sani nitie kijana moro manya puonjo kama be biro maber kabisa iluongo ni Simba Wuonya Pala. Mano bende kijana na nitiere kato Ching Citizen gino tegno makara ka mago tegno makara ka koro jawuogi asenini koro ki jathum maber kiwach ni ng'ane wer molo ng'ane kila ng'ato ineno ni keten talent talent ng'ato nyalo bedo ni wer sana to point onge wende duol to en go but message onge but ng'ato nyalo bedo no onge duol to message mo provide to nyalo konyo ng'ato kamachielo koro an aparo ni kamano endo e kaka gipacha kawe nyakore mogi winjo maber kabisa wan ka ende gi manager adwane manager do jadon ji mos jopiny ikon ji kaka ginyalo yudo mondo igonwa kapela manie chunye achiel moro kanyo no endo ma manager maneche gi tu chiemo maber an pokaneno manager madende rach te kaw microphone mos jopiny kon gini to in iluongi nango and bandu iluongo nango ere kaka wanyalo yudo kwadwaro live performance mar Omondi Nyakwar Owera. Ero kamano an gi nyinga iluonga ni Uku Jakosoko. Ajakosoko ai piny moro ni Yondhewa kocha. Ane manager mar Nyakwar Owera. Okay. To be pok abudho kode ahinya. Nyocha ka kwanyika. Nyocha kwanyika adwa tegi. Awinjo koywak. Oywak sana. Lakini kaka wasechako mwabiro kama koro mari wawuogo mari ni. Ang'eni wabiro sudo. Makuru wuo koda wangi okunene screen. Wawuogo kodi wangi. Ude makore neno screen batuto koro wan kodu ye kore. Uja neno ga LTN adier. LTN chopo ka wangwari. Mang'eny sana. Ochopo. LTN neno ka wangwari. Inene be umi wabiro ka. Nikiluonga chiemo chiela bia mos joka wangwari. Koro ginang'o ma bende iseloko nyaka ne urom gi Nyakwar Owera wanyalo wacho ni kaka manager at least tiji osechako nenore achiel nyaka ne wachak romo gi Nyakwar Owera Owera nyoso base ya kamoro achiel manusike neno base ka wangwari emogoche bachiel sani nyaka nyocha wachak bedo kode wasepango source mang'eny mwagocho kuonde mopogore kendo every weekend dok wako speech wapango tije maber Friday wan checkmate ka wangwari aya Saturday wan Kikuyu mwapangi tije Sunday wan ka wangwari kanyo lakini pod wamanyo oko pod adagole kuonde maoko nikech nyocha kadonjo kanyo koro kaka an manager Nyakwar Owera tika kwa sepango chenro kaka wadhi chako sani higa ni to ma osekalo nikech wadonjo late koro higa manyien Januar ka nitie wende mowera dhi release gimoro dwe mar achiel to kaka dwe mar 4 wadhi timo launching mag wendego koro kanye mwadhi kwanyogo match ka wadhi mbele mano ka chenro mwachano in ka ng'ato dwa yudi kaka manager social media luongo ni nango kasto maybe namba ni mag simu social media luongo ni Uku Jakosoko mane nying mang'era go kamora mora Uku Jakosoko namba na mar simu en 0742 59 8470 anuoyo kendo 0742
59 84 70. Mane namba minya yudago. Kidonje YouTube uko jako soko. Kwa kamora moro uko jako soko idhi yuda. Right. Wan gi Luo Talent Search apane ati maendi dhibedo thuolo maber ne jatendi koro inyalo kele ka ko perform maber tapane kata Game Changers kaendi inyamiu show moro achiel olem bang' mano. Koro wadhi pange December kaendi gi management mar Game Changers and then wabro neno kaka timore. Hapa ni mano dhibet kodu masawa. Mano dhibet masawa kabisa. Right. In kaka manager challenges mage mise yudo ka Omondi wuodo were nyaka ne donji. Kaka manager menyalo wacho ni Omari yot ok osebedo koyot. Omari. Tek to tek. Adier. Lakini jikaza tu. An kaka manager e band ka weche osebedo kawuok ni koni mang'eny. Yudo mara jotugo mara weche mawuok ndi mopogore lakini ibedo mana ngumu ti ing'e gimoteri kanyo koro weche mang'eny ok chikne gi tiyo kaka manager. In kaka manager to miloso pok imanyo kumoro itere mondo wuodo wera mondo be lose niwe kata ringa marupong kata pa adwa koni Omari Nas. Ring ni jiwache awacha. Ring onge. Ring onge. Isemanyo. Cause you know can believe. I can believe. Oka believe ma ring. Thumen juogi. Kawachako jothumbe machieng ko sogo winyo. Sogo winyo no chako thum. Sogo winyo ni gi juogi. Juog thum. Ko ayiro sogo winyo donjo iremo. Ema ne ni gi juog thum. Ko iremo donjo rinda. Mano juogi onge gimoro ma ji wacho ni kidwa ni itino nyaka idhi many teru kia idhi mago miriambo ti matek to juogi luar kuomi mago miriambo Uro kubelieve ring ni ko believe tumen juogi wan mamanye matek ni yawa to discourage yo manane Kitana ngeni ati kare wamanye wagire. Okay. Adwa medo matin kar manager. Luore ka ng'ato ka. Oluore believe mari. Kata nyiseche wang'eny go. Wan gi muindi lamo dhiang' to meu kachwari. Ng'ato gi Nyasache. Ng'ato gi Nyasache by the way. Usariambo. Jomoko timo lamo. Jomoko lamo nyaka go. Pod gin na dhano. Do Nyasaye be winjogi. Nyasaye be winjogi. Kozo koro kila ng'ato gi Nyasache. Oluore gi believe. Ng'ato gimo believe mare makonye. Alright. Ero kamano nyakoro Mugi. Adwa ni be ikone jopiny wacha chiel kaka manager kapok ichung kaendi. Jopiny nyalo gobo winjo wach moro matin and then maybe tisipe moko mosebedo ka konyi mondo ichungi Omondi be nyalo gone giero kamano kikang ni to ne okwal winjo kata kitajo wako Omari kanyo kare onge gimo timoni ga koro inyalo kawo thuolo ni be imos gi chuo. Ero kamano wan gosiepe makonyowa e band Omondi Nyakwaro Owira. Wan gosiepe na miluongo ni Olik. Olik no ochung kodwa kaka manager. Wen mwaluore kode ochung kodwa motegno. Osiepe to ng'eny moka nyatajo nying pesa. Anya luongo gi matin. Wan gi osiep na moro. Mabe wuoi kabisa. Acha iluongo ni Nicholas. Wuodo Gunja, wuodo Chenge. Nyalenya school. Mar ariyo an go gola lawyer. Mano gola. Wakili. An go Tiaro wuodo Rongo. Tiaro. Mano na lot jothumbe ma jothumbe ngwedo. Tiaro wuodo Rongo. An gi Jacob engineer. Jacob engineer. Ging'eny daka luong gi te but Tim Kowira Saul. Ago ne giero kamano kuom stand magise stand kodwa. Kon gini sani kor wasechopo LTN gini waseng'aw. Sani wan LTN. Waseng'aw gini. Ya LTN ne gino marum. Mondo ing'e mpango ma wan godo kaka Tim Kowi. Ng'ata maluongore ni Tim Kowira onya bedo gi marach ka in gi simbi to pok ni subscribe. Yeah. Wa subscribe mondo me gini odonje to K 3K wadhi mbele.
Ingeni nitie jomoko manyalo gombo support to gikia ni subscription no be support maduong'. Koro temo paro ne gini yawa. Jodhurwa wan kod andal moko ne an gusiepe bwana moluora mako ni bwana mari you are talented and you will go for poko subscribe. Ok ni okodwa ok ni mano be mana kony. Koro subscribe ne uru jathum iluongo ne Omondi Wuod Owera. Thumbe Omondi Wuod Owera te ere mamori kabisa. Ane thumbe Omondi Wuod Owera thum mamora manogo mamora. Momiyo kamoro mantie tanyalo pare en ochot malaika. An pok na neno ochot. Ochot mozoeka. Bwana thum no to macha juogi maching'eno thume. Ng'eni nitie thum makeng'eyo kama tiwacho ni bwana mok thum jamani majuogi. Macha ni juogi. Chalo gi thum onyi Papa Jay mar gine mar Rael. Juogi. Chalo gi mar Musa Jakadala Herarem. Juogi. Bwana nitie thum moko ma like kata ng'ano timang'o bwana en thum maju. Thum ng'ane thum ng'achi luongo ni ng'awa ok en Odhiambo Taska mawacho ni luo ni mare simbi nyai ma binjere tegeno lame kare Yieri Simbaje. Bwana mano thum macha juogi be iwinjo en thum mokru. Kar wago erokamano maneja ng'eni jogi giyudo nambani gibiro manyi achiel kachiel. Iluongo ni Wuod Kosoko. Mae ng'ama korgi koponi ati lwar ni lwar kaponi koth nochwe tinyalo gombo dok kiny idug kiny. Chuodho man kacha chuodho machalo man super glue. Chuodho mamako lori. Ineno tinga mapuro ni chuodho ni Kosoko mamako. Chuodho mako tinga. But jo Kosoko jo mabeyo. Chuodho na wacha batene mochiek. Momiyo jo Kosoko pidho maber. Oduma ya Kosoko, oganda ya Kosoko. Mano koro ing'ena ochunyi gi mondo giwach ni to manya timo fumo. Oduma ya Kosoko. Koro, adani itieknwa gi wer achiel machunyi. Waonjo matin, ok wadhi onjo mang'eny. Modong' gine e Luo Talent Search to gimanyi bende YouTube gidhi giwinj. Adwa wero wer mana wero godo awer masani mosegol koso mapok ogol. Mora kama osegol tamanye YouTube piyo. Ketna Nicholas Wuod Ogonja. We awer masegolo. Nicholas. Engineer Nick. Omondi Wuod Owera. Omondi Nyakwar Owera. Wanya Engineer Nick kaka moro onge account no. En pane ne account machielo. Manya ni Engineer Nick by Omondi Nyakwar Owera. Nick Wuod Ogonja. Nicholas Wuod Ogonja. Kipokina Wuod Ogenya. Mano 6 years ago. Mayo Nyakwar Nyanyakongo, Mondi Nyakwar Owera yo, anyona thuma gala. Mayo Nyakwar Nyanyakongo, Kwar Owera kadhiambo, Monda nyona thuma gala. Iko Wuod Ogenya yo, Panjo luongi jaratiro. Iko Wuod Ogenya yo, Makena. Panjo luongi jaratiro. Salimia Chea. Natinga teru Ogenya dala, Ogenya piny mabor. Tumwero Nick Wuod Ogonja musiepna. Kwachira kido. Siepo kina Wuod Ogenya. Okina mrefu, don't joke. Okino siepna ni. Kwach kon joka ni wamolo kata giongi. Siepo gola jako wino.
ogola jakagan, ogola bende wende. Siepe dane wuodo rongo ratego, to dan nyadundo, anidan bende wende. Siepe disi wuojo boda wasi, Felix Siganda yo. Osiepa wuojo bondo kachola. Jatelo mano wuoye midendo kanyako kamano ya. But gima jaka wangi wer nwa moki nyaya kamoki wer. Ochot malaika bana. Machabe onywa oja matin, onywa oja an pok naneno ochot ma pok naneno ochot mabedong mari. Aya. Uwojo seme, pinyo buo mukore uwojo seme. Untiwe mana chuogi kadhi loko hindi mariche rite bombe. Omondo mina tielo, jakwaya tinda wuotho. Omondo mina tielo, ma jakwaya tinda wuotho. Ni ani Tanzania bae, Tigo bibenda chupe. Ni Tanzania bae, Kenya benda chupe. Jango makana duogo Kenya, donge gima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, jango magima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, jango magima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, jango magima nenu kweli. Kanena duogo Kenya, nyiri chalre gi timbe. Kanena duogo Kenya, ichwobe chalre gi timbe. Uchot malaika, uchot ngamatari. Ochot malaika, ochot ngamatari. Ochot malaika, ochot ngamatao. Wani poka neno ochot, ochot masura mbaya. Oma poka neno ochot, ochot masura mbaya. De poka neno ochot, ochot masura mbaya. Jango moji mamonda pimnu, tochuogi ngamatari. Jango mochot masura mbaya, tonyaka teme manyurembo. Imot masura mbaya, inyaka teme manyurembo. Imanye gi bleaching, imanye koda wiromo. Imanye gi suko nywele, to kendo imanye go gwalo maber. Imanye gi medo hit. Imanye gi rwako leda, jango mochot malaika. Ochot ngamatari. No. Ay. Yawan pok naneno ochot masura mbaya. Ochot masura mbaya. Tonyaka manyurembo. Tiek nwashomo kawuono obodo wodo wera. Wabe kumoya. Ayiego kabisa. Ayiego kabisa. An katieko show. Tamed mana go erokamano kabisa ne johera mag LTN TV kod joma moko mag fan duto tete ma wantiere godo. Wamed support yana koni gi koni, wabed kanyakla. Donje YouTube subscribe. Tuwe pamoja. Erokamano nyakwar Mugi. Hapa ni iwinjo kaka jatelo wacho kanyo no endo iluongo ni Omondi Nyakwarawira. Giminyalo timo maber kabisa en ni ringe YouTube kacha subscribe mondo mi bende wamed tingo jothumbe wa malo. Mapod en LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Wan wabiro kaka to watuo koro change mwaliso maten to wawuoyo. Agere ok aketho gimoro. Kik wach ni na mer maketho gik moko kanyo no. Poda rumari nasho mari chieno jamone mbele, chieno mineno mbele eming'ondo boka. Kare nyalo wacho rumari dhako ngudi ni gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitere ungi. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tiuni mar Gen Z mawanch kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, ochiko adika uchiel hash. Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Tumeni usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as you skiza tune. Dial *811
936#. Tulizaliwa na wewe, unajua quit. Sasa mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Sisi Gen Z. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimobiro temo en obiro miyo gi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano, wan gi yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Angeno brother maber. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakura Mogejuang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde magiwuoke kaka giwuoke to bende gi sama giwuoke to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa majoluo. Ikete kanye ka ukikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.